mwacho ni koro gimi oburu ginga. Aparo ni ilose mano kata kamano mono bro bedo kwa lose ni yo mane mabende ODM koro bro bedo kachomo kata kamano kapo kaka yo matine kintulo ma dakika boro mabiro no loso kotende kod founding members jok mabende bro bedo ka iparo kaka jogo mabende no chako duond bura mano mar ODM achiel kuomgi en Mikae mongere kaka Jane Muringi wach mabende no mipek e ite mano mar 10 mano mar gazeti mar odiochieng' makawuono mano mar Daily Nation. Jane Muringi ni nyakorom gajuang emenen jagoro mokwongo mano mar duond bura mar ODM kano chake ineno kanyo ka jo nation notimone sigana kwacho ni oparo timora para odiochieng' mabende migusire Lamulo Odinga nodhi nyake dalane mane ode mantiere Dandora gotieno. To Jane ni bende osebedo ka temo mar laro kom kar chung'od bura mano mar Embakasi North nyadiriyo noteme higa mar 2017 gi higa mar 2022 kata kamano nokoyude. Aparo ni matin mabende ji nyalo bedo ni ong'e matin kuome kata kamano en men the first wacho ni jagoro mongirore secretary general madon bura mar ODM. Erokamano Sharon. Ni penjo moro manyasi sana penjo mowinjore nitere kaka ODM osebet party motegno kindi parties mosebet ke Kenya kate kiwegi the independent party ODM e party kende Sharon Kenya ka ombedo formed out of gimilungo ni clear ideology oken party ni ngato kuchwanyore ngato oloso moro oken party ni ngato o feel dissatisfied oloso moro kaka ne sina na bendo kele ni samano wacho weche mag loko katiba kendo ng'iyo weche moko mana kodhi maber e Kenya dire ma wan gi kanu ODM no stand up so ODM is one of the ideal political party and the ideologues joma o believe ni mae party manyalo tero mbele owacho ni nitie jowa moko kata pinje moko kata oganda moko kuom muda malach noketgi kando e weche mag sirikal kod dongruok to kane ODM obiro ka wawegi achievement mana yudo mar constitution manyien marwa mano kelo nwa devolution counties kaka chama en chama mane oganda chama no dhi winjo ywak mag oganda to gitemo act e gik mane jo piny ok yudi Raila Amolo Odinga was the vision bearer and mana kaka owacho no bende the vision bearer these visions gi were captured gi gik mondi kumoro koro wan gi leadership wan gi miloni Central Management Committee mar chama maka wuono nyocho bet piny tok jakom wewa promotion to glory to gi yero oburu mane wach mabro wacho ne badai penjo mar the founding members and ngama is so pronounced and Jane Muringi mambe na somo stoche en ngama wangeyo entie county ma Nairobi kai and one of the wawachuni county ministers ena pisa mano mochung ne weche mag chirni e county ka to Jane bende wacho ni kana romo ge jakom Raila Amolo Odinga gimano kwani mondo wabedo siepe kendo watika nyakla noko kwa pesa noko kwa gimora mora to siep ne ge jakom testify nyaka nyo jakom manya koro jakom wewa nyogi no siepe koro Jane maybe maybe the other founding members the original founding members kapok nwakao party kata pok wanyeo party koyo kuom Gitovi Manyara ne gina joma ni podo believe in the political party no ge makata kingyo kata picha ne majogo tiyo kan choringo for Embakasi South nyotengo gi ODM party for 2017 and 2022 makata appointment mar county enyo bedo fronted gi ODM party manen founding secretary general mare to wabire part ma secretary general mar ODM party kopogre Jane Muringi wasebet gi 3 secretary generals who have been outstanding in the history of our lifetime wasebet gi Prof Peter Nyang' Nyong'o mabu ang'eyo ni was among the best SG kinde ka wanyalo paro kendo ne wan gi firebrand SG maniluongo ni Ababu na Mwamba mabe was among the best SGs kasa nibe koro wan gi senator marwa kendo SG Edwin Sifuna bende koro di maza participate gi historia maber kendo makare I think all chakore gi Jane Muringi to adhi kuom Prof Peter Nyang' Nyong'o to abiro kuom Ababu na Mwamba to gisani be Sifuna kichigise betka they have been the voices of the reason not only within the ODM party but and voice my reason beyond the party ODM kagi champion for the right magoganda not only within the ODM party circle